Tuke mag chan Morocco bedo tim mokwongo mole Turkey motelo ne tuke mag chan higa 2025 mibage pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania kochakre tarik 2 dwe manyien. The Atlas Lions kaka iluongogi nomole alap ndeke ma Jomo Kenyatta sa 10 kogwen Morocco geto bedo joloch nyadidek e tuke mag chan ka biro margi chon miyo gi thuolo mar ng'iyo gi chal mar lwasi ma Turkey. Tim mar Zambia igeno ni biro chopo e pacho ka odiechieng' makiny ka Angola kaachiel gi DR Congo biro chopo Kenya chieng' tich ang'wen. Alap ma Kasarani biro bago tuke mag Group A, grup moting'o jobag tuke gi Kenya, joloch nyadiriyo Morocco, Zambia, Angola kaachiel gi tim mar DR Congo ma biro bedo gi tugo mokwongo gi tim mar Harambee Stars. Kama chela ni alap ma Bukungu Stadium e kaunti ma Kakamega ibiro tiyo godo mar bago tuke mag pinja